Kwan ji ma orwake ute thieth banga mutu mar nyaldiema Transmara koro medore kendo chopo ji 45 kanyaka sani ji 4 to osewito ngimagi. As Moi University students, we are very tired of the strikes that have been happening. Each and every year there's a strike that is happening in Moi for 2 to 3 months or even 4 months. So we've stayed in school for a decade. Jopuonjre mag mbalariany ma Moi obago ng'anyo e boma ma Eldoret ka gisundo sirikal mondo winj ywak mag jopuonjgi. Kama Gen Z, nyinyi ndio mlianza huu mchakato ya kwamba huu wakati ni Gen Z watapiga kura. Nimewahimiza tuende tuchukue kura. Jopiny ma Nyamira wuotho e dhot ka gijiwo jowetegi mondo ndikre kaka jogo ombulu. Machini nyakora mogi marido weche manyien makagi kacha nyinga en George Bati. Kwan ji mosewito ngimagi kaluwore kod muoch nyaldiema Transmara e kaunti ma Narok ochopo ji 5 kama moko 45 bende orwaki ute thieth mopogore opogore e kar chung od bura ma Kilgoris banga motuono. Kaluwore kod jotuo ma orwaki e od thieth ma Transmara West, nyogi bedo kod ambululu mager kendo chuno mondo ring kodgi e ute thieth. Tend kaunti ma Narok oyango kenge magiseketo koting'o keto nyong'ong'e magawa ma yudore e alworano, ka jopiny bende ojiw mondo oket ler kaka yo mar geng'o landruok mar tuono. Kulingana na huo mlipuko wa kipindupindu ambayo uliweza kutoka, tayari watu 45 wameweza kuja kulazwa katika hii hospitali, 21 wameshaenda nyumbani, 19 bado wako hapa, na kwa bahati mbaya tumepotesha maisha ya watu 5 na tunasema Mungu awalaze mahali pema peponi. Hatua ambazo zimechukuliwa mwanzo ni kwamba ile usambazaji wa chakula ama food hawking imekuwa banned immediately. Mahoteli ambazo watu wana chakula kinapeanwa ambazo hazifikia ile kiwango cha public health pia zimefungwa. Zaidi ya 20 zimefungwa tayari hadi sasa, na tunaendelea kuhamasisha watu, sababu lazima watu watumie maji ambayo yamechemshwa au yamewekwa dawa ile na chlorine. Watu wanawe mikono wakati wote na watumie vyoo ndio kinyesi isiingie kwenye maji au chakula. Nikakimbilia hospitali yetu hapa juu, enyewe imenisaidia. Mimi ndio nilipitia mengi nikaona kama sitakuwai, lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wameara hiyo style, lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana. Jopuonjre mbalariany ma Moi e boma ma Eldoret kauno bago ng'anyo e boma ma Eldoret kaluwore kod ng'anyo mar jopuonj mbalariany e pacho ka. Giwacho ni gisechulo omenda mag somo kata school fee ma ok ginyal dhi nyime ketho saa e skul, ka giyudo lal mar chulo omenda mag somo to ok ginyal ng'eyo kaka ginyalo konyore. Gidwaro ni migawo mar somo omany kaka inyalo tiek midhiero mag ng'anyo kendo bedo e winjruok kod jopuonj mag mbalariany ma nyaka sani bando sirikal omenda maromo bilion 7.9. Moi University has remained the worst university that has been severely affected by the strike. Yes. Our other counterparts have actually finished school and are out there, working as doctors. Why is it we are being kept here as if we are serving a jail term? It's not actually fair. To finish my exams on 17th and graduate tentatively 18th of December. But now things are not moving forward because of the strike that is going on. We initially had a strike in Moi that lasted for 4 weeks before the UASU strike started. And there's also another strike that's supposed to be happening from 20th of October, still affecting Moi University alone. And as Moi University students, we are very tired of the strikes that have been happening. Each and every year there's a strike that is happening in Moi for 2 to 3 months or even 4 months. So we've stayed in school for a decade. I am actually tired of responding to wherever I am when my colleagues ask me where I am. There's a good number of them inviting me to their weddings. A good number of them are married, and I have started thinking if I became a teacher, for example, in the village, like my parents did, I would have been running a family. But I keep saying I am in school for the 9th year now, and we are still staring at the possibility of staying even longer. You cannot empower a nation through cheap lunch and dinners at State House. Yes. You can only empower a nation through functioning education system and proper healthcare system. Governor Mawajir Ahmed Abdullahi oyier kendo kaka jakom mar riwruog governors ka governor ma Nyeri Mutahi Kahiga bende odok kaka jalup jakom mar riwruog governors
Gavana Tharaka Nithi mosebedo jakom mochung' ne weche mag thieth e riwruog Governors koro dhi bedo jalega Governors e chenro mag Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir ema koro dhi bedo jakom komiti ma ochung' ne weche mag thieth e riwruok mar Governors. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa pod dhi medo bedo jakom mar komiti mochung' ne weche mag omenda e kaduol mar Governors ka gisingo kedo ne counties kendo neno ne omenda ochwal kalore kod ting' ma omi counties. We, the Executive Committee of the Council, having been duly elected to serve, hereby commit to the following priorities in strengthening the mandate of the Council and protecting the spirit of devolution. 1. The operationalization of the Devolution Training Institute. 2. The implementation of the Strategic Plan 2022-2027. 3. Renewed commitment to the Council of Governors and protection of devolution. Piny Kenya osingo dhi nyime gi tero e chirni maoko maua ma ipidho e pacho kaka okang' mar tego tudruok makare bwo riwruok mar ohala mar COMESA e kinde ma jokanyo joket mwandu mopogore opogore bende rado e thurka e tielo mar 18 mar romo mar COMESA madhi nyime ka romo ma ongirore ma KICC. Jatend migao Mutai Kagwe opwoyo riwruok mar COMESA kuom dhi nyime gi tego johala matindo koleno riwruok mar pinje 21 pod ongirore kaka achiel kuom riwruok mar ohala e pinje Afrika. Romono geto tego weche mag ohala e kind Afrika gi pinje mag jowagunda motelo ne romo mar jotend pinje chieng' tich ang'wen mar jumane. The COMESA EU Horticulture Connect is an excellent initiative designed to facilitate direct linkages of our exports to the EU buyers, provide technical knowledge on the alignment of quality standards, and showcase the immense potential of agribusiness within the two areas. And therefore, ladies and gentlemen, I would like to propose that we need to unlock horticulture's promise in the region. We must trade with each other, but we must also train with each other. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira wuok oko mar jiwo rowere e gwenge mag kaunti no mondo wuog kendo ndikre kaka jogo ombulu bang' kaunti no bedo achiel kuom counties ma oyangi ni osendiko kwan matin mag jogo ombulu kuom juma mokalo. Giloso e gwenge mopogore opogore mayudore North Mugirango, jodago wacho ni ndikruok kendo goyo ombulu e yo mar dhiro ajenda mar lokruok okalo kuom yiero kendo yiero jotelo malong'o. Kamachielo bende jodago okwayo sirikal mondo omi rowere opande e wang' sa mondo ginyal ndikore kaka jogo ombulu. Ningetaka kuwahimiza watu wote wa Nyamira, hasa vijana wale ambao hawajawahi kuchukua kura, wajitokeze kwa kipindi hiki ambacho tumepata IEBC ikiwa imefungua ili wapate kuchukua kura nao wapate kuchukua kura zao. Nataka kuomba serikali kuu ipate kusaidia katika uandikishaji, usajili wa wananchi, hasa vijana wale ambao hawajawahi kuchukua vitambulisho. Haki yetu kuipata katika hii nchi yetu ya Kenya ni kuchukua kura. Vijana wote amuka asubuhi, nenda saa hii tumeanza kusajili watu ambao wanachukua kura, wako kila mahali. Tuende tuchukue kura kama majenzi. Nyinyi ndio mlianza huu mchakato ya kwamba huu wakati ni majenzi watapiga kura. Nimewahimiza tuende tuchukue kura na tupige kura kwa wingi ikifika wakati ule wa 2027. Wakati wa kuchukua mambo ya kura imeanza, na waomba wajitokeze kwa wingi wachukue kura ndio waweze kupiga kura wakati wa 2027. So watoke wote kwa nyumba warejiste kama wapiga kura, so that ndio nguvu yao iweze kuonekana katika upande ya kupiga kura. Vijana wetu ambao ni majensis, ni vijana wangu kama mimi mama, nataka niwaambie wachukue kura. Na kura sio kwa mitandao. Nataka niwaambie wakuje kwa wamama. Kuna wamama wenye wako kwa maboma wenye hata waendi kwa mitandao kusoma vitu huko. Jatend bura mar DAP-K Eugene Wamalwa yango ni yiero adundo mochan pacho ka dwe mar 11 gani ema dhi kata gidhi tiyogo
yiero jal mabiro fwadho bandera mar riwruok margi e yiero ma 2027 koloso e kinde lam e gwenge ma Kwisero e kaunti ma Kakamega. Wamalwa bende oseyo jokanyo mag ODM kuom rido ngima ne jasiasa ma Kisa East Isaya Ayaya manyocha ne otamore otiko mar ODM ka oyango ne odhi laro komno kod otiko mar DPK yiero adundo ma dwe mar 11 gani. Tuko waniaji watano wa urais na tuko na by-elections huko Kilifi, huko Banisa, kule Mbere, lakini macho yote yako hapa Western. Na tutaangalia, tunajiuliza kwa hawa watano, Wamalwa akiwemo, Kalonzo, tukiwa na Rigiji, Karua, Matiang'i, wanaangalia ni yupi anaweza shinda huyu Kasongo. By-election hii ni kama mtihani wa mock. Wanaangalia DAP inaweza deliver Kisa East, wanaweza kudeliver kule Mumias, kule Malava. Tunaangalia Kalonzo Ukambani, ako na by-election. Machakos ana ward kama hii ya Kisa East, akishindwa huko na mimi nishinde huku, si watu watasema Wamalwa ndiye anatosha? Team mar Vihiga Queens obiro gi paro mar kao lig mar season e tuke mag adhula maduong' mar lig mar Wakeni Pachoka tok rodho team mar Bungoma Queens konde 3-0. Jaloch season mokalo Kenya Police Bullets FC kamachielo bende noyudo loch tok teng'o Kayole Starlets gonde 2-1. Team no mitayo kod kocha David Vijago noyudo gol margi mokwongo kalo kuom jatugo Lavin Achola kapok Poren Alukwe medo mar 2 ne jobunde ma Police. Yufresha Silwatso oyudo ne Kayole gol mar yweyo pi wang'. Moko kuom tuke manobagi odirane Soka Assassin loyo Gideon Starlets gonde 2-0 ka Trinity oyudo kendo yoko Kisumu All Starlets gonde 4-2. Kip Said nolo gonde 2-1 gi team mar Zitek Sparks. Giko mar weche manyien makagi kacha nyakora mogi koromo saa 1 gi saa 3 kibro medo yudo weche manyien kuket gi Radimba kokale Ramogi TV erokamano kuom mamiyo Ramogi TV rieny kendo wasingo mar medo ming'eyo matut ahinya kuom mago matimore gwenge mani machiegni kod mago mani maboyo. Erokamano, nyinga en George Bati, oriti masani.